chalo nade. Mano kama mantie kodi kanya kwal moge jwangi jotelo gimeno mana donjo mabiro kawuok e county ma opogore opogore ma nyaka sani welo ma yuoro kawuok bore Nairobi ka ochopo nyaka mago mantiere Embu wanyalo yude achiel kachiel. Aya, koro sani kora kanyo ni Walter Nyambaga bende koro oseikore e yo makare. Walter Nyambaga jotelo medo mana donjo kono ni nyaka sani jotelo ma iseyudo kanyo ma imako ma ibedo kanyo machiegni kapok odonjo nyasi gento giyudo wayo machalo nade okinyi ma kawuono. Cleophas antie ka kod jotelo mopogore opogore yiena kapok aloso kod jatend migawo mar pur ta biro gombaka kod jaod bura malang'ata Felix Odiwuor mosechopo kaendi mana mar winjo pacho wuon ikit nyasi ma kawuono machiegni mheshimiwa Embu. Erokamano. Yes, to ichopo ka luong makende mar neno ni nyasi makende kod mani dhi nyime. Weche mage murito kowuok kuom jatend piny? Warito mondo owuoye weche ma jopiny osebet kawuoye, weche mag housing iwinjo iluongo ni the 2023 finance bill. Yes. Wadwa winjo ni to owacho nang'o nikech e kanyo ji osepingo weche mang'eny ma dhano wacho to en owuon pok oyangre ahinya mbele ni to ang'o maber e iye to ang'o marach e iye to amendments mage manyalo bet e iye. Mano gima watemo rito. Be mang'eny jopiny be obiro winjo ni to odhi wacho nang'o. Mutenre kod weche mag timo ohala kaachiel kod yudo hola mag Hustler Fund to kod jopiny osebedo ka seche moko ok yudo thuolo mar duoko pesa niendi. Ma kelo liet mathoth ahinya kendo nyalo miyo kata chenro makedo kod mani bedo kod gimiluongo ni rochruok kos moko dhi nyime. Kamano. Yes. Funds osebet mang'eny. Inyalo paro kata Uwezo Fund ma pod be nitie, kata ka Hustler Fund be pok nobiro, ne nitie nyaka Youth Fund. To ng'eny owach kata nojende kata mine wa mantie chama mopogre opogre. Kosemigi pesa ni gidhi gitimo go ohala to ng'eny gi pok nobet ka duoko. Kala ng'ata sani wan gi ojende mang'eny, youth groups mang'eny ma be pok oduoko pesa gi ne. Koro akia ni Hustler Fund gi be gibro duoko adier. Nikech ng'eny ojende koni ni waseikre iknwa pesa. Kidhi keto nigi majan e lwetgi ni to gidonjo ge kongo. Mane makosa mag ojende mang'eny. Kamano. Mheshimiwa, ineno kit dongruok mantiere kaunti ma Embu koni endi ting'ama beno nyuol mana machiegni gi nam alwora mar dho wadh nam Lolwe. Ang'o minyalo kwanyo ka mondo iduok kocha? In be neno gi wang'i dhano ka koni kineno dhano orre ahinya. Dhano odonje puothe. Ineno kaka kibiro ni ten kahawa, ten chai kibiro. Matene ni agriculture is a very big thing koni. Kore mana kwajo wan ing'eni kendo pur noko miwa ahinya. Wan no miwa nam. To ober ka koro wa keto value addition en nambwa no mondo waneare ni to what more can we do mondo wachop kata ni county abilina no stadium abilani. Yes. Obed kata mana Kisumu stadium abilani onge. Dhiyo mabe aneno kawanga tieko margi cha. Marwa Masiaya cha be podo moko matin. Taparo no bro mna dhi mbele. Erokamano. Erokamano mheshimiwa donjo mondo yudo kom mar jodito. Nyakoro Moga Jwang en jatelo kanyo ma wagogo dombaka kendo koro kapok wabilo wach kod jatend migawo mar weche mag pur iwinjo kanyo ka omiwa gete makende ni to kanitiere gino mowinjo bed ni jopiny nyalo kawo kowuok kuom pinje ma omoko to koro en gimiluongo ni chiwruok bedo jaote dhi gombaka kod dhi sumo rieko kit kaka dongruok onya kuonde moko mamoko e kinde mane wantiere e yo kata gin bende ka gintiere e yo gibedo joneno ni puodho mantie